Kawuono kokadhe Lolwe TV gini en marwa en chenro bende koro mi kuku mar weche kaka gitimore kuonde mopogore opogore. Chieng' mano ma kawuono an kae to kod nyadendi Veronica Akoth ma bende koro dhi nyiso ni to Veronica Akoth ni gie thuolo ni en lemo mag mopogore opogore molota ahinya weche mago mag siasa. Veronica ni bende koro dhi laro kom mar MCA Kondele ma gweng'wa bende koro ng'e ahinya piny Kenya mangima odhi ng'eyo ni to ere kaka en nyadendi matin kamae bende koro wuok mar neno ni kawo gwenge mago mag Kondele. To kapok wang'iyo mago gi Thuon Wach bende koro wadhi ng'iyo tarwako Veronica nyadendi Veronica machiegni ahinya e chenro mar kuku mar wach mose joma neno Lolwe TV. Amoso winjo kanyanam ni oimre uru an gi nyinga iluonga ni Veronica Akoth. To Veronica Akoth en daktari mar alwora ma wadendo gi dho ngere ni public health officer. Apart from that, Veronica is one of the young leaders manie party miluongo ni ODM Youth Secretariat mongo mago matek mondo ane kaka jakom nyalo yudo telo. Kendo an gi a community-based organization iluonge ni Make a Difference Initiative. A community-based organization nani wa focus on civic education, economic empowerment, kaka wanyalo elevate cases of poverty within our ward. Bene ndier ni de manyo kom kata manyo kom mar MCA ma Kondele. Mano kwayo mano wuok kuom jopiny to gima kaka anang'eyo japiny ema determine ng'ama gidwaro ni otelne. To kiwinjo voice mar japiny kanyisi ni mondo iwuogi idhi many telo, mano nyiso ni nitie gap moko ma pok obedo fulfilled mag gin bende giyier kaka jopiny mondo obed shughulikia e county assembly. Koro gimane mano miya jiwo kod mijingo mondo awuog oko adhi atete ane jopiny. Wadhi ng'iyo mano. Iwacho ni nyaka gero riwruok mano mok mar piny owacho mamari mang'iyo wach civic education kata mapuonjo jopiny gik mopogore opogore. Wachaka ne kanyo kwang'iyo wach mar kawo kura. Sani en kawo kura wadonje second week. Wadong' mana gi wik achiel ka joma manyien mar ji kawo kura. Ere kaka in jatelo? Ere kaka in jatelo e riwruogni? In jatelo bende laro mar siasa kae. Itiyo to kod telo mari e neno ni koro jopiny okawo ombulu. Wasebedo kwa timo activities mang'eny makata wadendo ni mobilization mondo wanem ni jowa matindo gi mondo kawo kura. Last week nowuotho across colleges and universities mondo wane kaka wanyajiwo jowa ma rowere kod nyiri mondo giwuok oko gikawo ombulu nikech IBC oseketo gimoro miluongo ni open kit. Koro open kit ni nyiso ni inya register kaka voter kamoro amora ma intie. Apart from that, nwase hold meeting gi political parties officials gi iluongo ni the gatekeepers ma community. So through that we had a meeting gi village admin, chief and jogo moluongo ni community mobilizers. Koro mobilizers gin representatives ma work different villages ma en jalno modak kanyo mong'e jogo te mantie within that particular village. Koro through mobilizers gi wamanyo rowere ama nyithindo matindo manyocha otieko school form 4 leavers gi mapod onge ID walas gi the chief mondo kaka ginyalo yudo IDs gi register kura kaka voters. Experience mano neno ing'eni ng'eyo ga iwacho ni rowere kaka joma rowere to nodhi wuoyo gi rowere skunde ma gin bende gintiere skunde giwuok namba gi joma tin ma bende wuok mondo koro kawo kura. Experience ma bende uneno kanyo ang'o miyo this youth ma bende gin gi kura mang'eny jomoko bende pok okawo kura ng'ato sechopo 18 ng'ato is 20 to pok okawo kura ginyiso ni problem ne kanye nikech youth gi ma bende ywak ne gi ahinya to gin ma bende gin majority. Problem ne kanye? Experience ma bende uneno kuwuotho skunde gi ang'o matimore? Experience called the difficulties we face any youth gi gine majority. Kendo gine magi form almost 3/4 of the population in Kenya. To ywak magin go makende giwacho ni gitero jotelo to onge gima gi benefit. Madiera majority of youth ji osomo oko kai. To tije onge magi nyalo timo maber magin be ginya stand on their own gi support families. Apart from that, gineno ni leaders magi dwaro ni mondo giyier
ok migi leaders gigo koro gineno ka gima party nigi formed opinion moro ma giseyiero leaders ma nitie jogo moko ma campaign kawacho ni osemigi certificate but adiera mani kende ni ya seche mitamori dhi kawo kura mondo igo kura ne ng'at midwaro no indirectly elect ng'ama ok idwar cha koro watimo mana mondo wajiwgi gikaw kura nikech at the end of the day kidwaro change leadership kidwaro leadership maber nyaka ikaw mana kura mondo igoch ne ng'ama idwaro cha mondo ng'at mok idwar cha mondo owuog e telo. Bende samoro mane ben ka nowuotho no namba youth ma bende nowuok ma bende uloso godo ber mar kawo kura gi boro mar goyo bende ne nitiere pogruok compare kata gi last time before 2017 ka 2017 bende uneno ka youth koro ne giyie kod wachune? Oh yes, nitie change nikech ing'eni ng'ama youth kowuok oko ni mondo many kura nitie duol moro ma kaka wanyawuoyo wan kaka jo youth mondo waelewana mondo wanyisgi niya change nyabiro mana ka wakawo kura. That is why nwakama out kaka youth mondo wawuo gi yudo wetewa mondo wane kaka ginyalo loko pachgi mondo gikaw kura. Apart from that, change osebedo nikech king'iyo tallying ma last year, there was 9,000 registered voters in Kondele ward. So chakre nwachak voter mobilization, that was on 4th of October, nwangi around 1,770. So far, chakrene medwa days, my IBC voter registration numbers of the Bedoka increase, nkech mobilization major of the Bedoka team of this school, ngeni most of the colleges, junior colleges, junior colleges, koro colleges kai, once no security mono ni longoni IBC voter kit maen openly. Koro gimenoni there is no need mondado got mondago kura. Kinya omna kit no kai, ka akaw kura na kata ka ndala no akawe di school kuma intie, it is more convenient. So I think mano one of the things many bad people from Kawakura. So that is well addressed and the turnout is good at the moment. Yudore ni bende joma kendo molota ahinya joma nyiri ma samoro nosetieko skul dhi katero onge kata opande wacho pande ni bende nong'eyo nikech ng'ere samoro nyanyiso nokawo kura to kata opande itself ma bende koro onge godo bende nitiere samoro bende migawo moro bende koro ukawo mar neno ni these people obedo to kod IDs kapok ikawo this kura bende mano nuneno samoro ng'ato onge ID koso mago to yudo ka ji ne nitiere gi opande. That is why mana nyisi ni mane wasebedo piny mwala gi chief on respective wards. Koro through the chiefs waneno kaka wanya organize gi Huduma Center mondo jogi omi IDs mondo gikaw kura. Sani mano process madhi mbele ok en gima onge en gima timore ma jogo mapok okawo IDs giyudo IDs gidhi ka chief nitie form ma gifilo so from that ka gisefilo form no they get the IDs to be registered. Ong'ene wach Wakeyni to kod Telo en wach ma bende kiwinji kati wache koni kiwinji kati wache koni Wakeyni to kod Telo. Mine ywak kata Wakeyni bende ywak joma nyiri ywak ni wan ok omiwa space e siasa kae. Kwang'iyo gi sani Wakeyni mathoth nyiso ni mondo koro idonjo weche mag siasa to pod giluor ang'o ma bende nyalo wacho e telo mar joma Wakeyni ang'o miyo in iwuok oko kaka Veronica mondo mi idonje telo ni mano mar siasa wa bende wacho ni koro ji tiyo ga goko kanjo machuo sama bende riwo ne joma nyiri gi joma gire ere kaka telo mar ng'ama nyako kata ng'ama dhako bende koro nego bedi to ere gima bende dwarore mondo obed motegno e pacho kae. Koro first of all, one person ma believe ni telo en gimikawo telo kuming'ato. So nitie notion moro ni the two-third gender rule. Ing'eni ng'eny Wakeyni gidwaro nomination. Ok gidwa dhi elective position because probably giluor ne gik moko kaka intimidation from their male counterparts. Alafu nitie gimoro ka be miluongo ni big man syndrome. Seche michung'no ipenji ni in michung'no ng'ama dhi landi. So I think magi some of the things mondo kik gidhi for elective position. An achung' Kondele ward nikech Kondele kanyo e kuma onyuola, Kondele kanyo kuma some kendo Kondele kanyo kuma dongo. So with that, I identify with the people kendo ang'e needs ma jogwa dwaro mondo bed ni bedo implemented mondo wayud lokruok ma wan kaka jokondele wanya chung' kamoro to wacho ni gima kama otimore maber. Nyithiwa sani oyudo tich. Mine wa sani nyauso maber e stonde. Koro the reason as to why nawuok oko
it's because aneno ka nitie challenges monego bed ni bedo addressed at what level mapok obedo addressed nikech since devolution wasebedo gi two leaders. So all these leaders pok aneno change mosekelo. Tawacho ni why don't we try another phase of leadership, ng'ato jalno moro ma understand the needs of the people mondo wakel lokruok within our ward. Iwacho kanyo ni koro dwani kelo change. Kwanyalo kwano moko kuom gigo mabende samoro kaka Veronica Akoth. Iwacho ni mae gik mondo bende koro wachenjo kata mae kit telo madwaro kelo kondele. Yes. So gigo madatimo to ng'eny, but asepogore gi kitengre ang'wen. Aluongo gi ni 4 key strategic plans. First of them in health. Second, in empowerment or employment. Third, in infrastructure. And then fourth, health, employment, infrastructures, and empowerment session. Koro kwadikwam health, the living conditions. Ng'at moro amora mosedak kondele oseng'eni kana test ni we are having a very poor living conditions. Nitie miere ma kiwuotho kata choche onge maber ma jowa nyadhiye. Koro magi are some of the key issues nikech issues monego bed ni address nikech seche machuo rach cha wayudo tuoche moko kaka diarrhea, cholera and everything else. Koro health is a key concern monego bed ni bedo addressed to ensure ni there is safety mar well-being meg jowa. Get mamano bende ndi under your profession as a public health officer. Yes, employment opportunities. Ang'e vijende mang'eny mane wasomogo maonge tich, mawuok oko ka giwuotho gidonje drugs, and majority of them gibedo used to be politicians who give handouts for causing chaos. So one of the key areas madwani are addressed in terms of employment is empowering these people mondo wanyisgi niya un kaka jo youth unyaka map gi youth groups, and then one gi funds moko miluongo ni uwezo funds, youth enterprise funds ma bedo provided within the county level. Onge ng'at moro jalno moro manyiso gi ni yawa unya form grube to nitie funding kech pesa ni at the end of the day en pesa mar jopiny. Pesa gi unya kawo mondo umbe uchake gige moko manyalo konyo un kaka joma yudhe. Employment opportunities. One, Kenya masani majority of ji osomo. So the fact that kila ng'ato osomo oken kila ng'ato manyatimo white collar jobs. Koro, why don't these youths gidonje TVET institutions ama technical institution mondo gain that extra skill makata kidhi e interview in gi that extra skill awach kata ni campus nidhi misomo mitimo gimoro miluongo ni business management. Idhi gain an extra skill kata e carpentry. Dong inya yawo biashara ni moro nikech nitie agpo masani miyo youth procurement. Ka in gi tiji moro ama company moro gimi procurement koro i supply ne gik moko to gimi funding no. Why don't they enjoy solely these TVET institutions gain that extra skill mondo kata ka in ng'at moro mitimo biashara yawe workshop ni moro matin at the end of the day inya yudo pesa moro midhige ot. It's not all about white collar jobs. Infrastructure, roads were again pathetic, and roads they relate directly and indirectly to health and economy of a region. Why economy? Seche mandara racha. Majority of population jok modak kondele 3/4 of bine waka gin jok moko matimo small scale business entrepreneurs. Seche mandara racha onge kaka idhi transport goods gi mi gol kuma idake ot kitere market mondo idhi usi. Another thing, seche mandara racha buru ng'eny. So buru achiel ni ema kelo gik moko miluongo ni asthma e ot. Buru achiel ni ema kelo gik moko ma iluongo ni chwara ni e ot. So these things relate in one way or the other. Maka wa address achiel wa save a life to wa maintain health and well-being of individuals. So mago some of the key areas madwa looking to and ensure ni kondele ward wayudo
benefits moko monego bed ni choponwa kaka jopiny. Magi mabende koro Veronica Akoth mabende wantiere godo kae temo wacho ahinya. Number 1 health, number 2 employment, infrastructure kaachiel kod empowerment. To ka wadagamo ywe to kwaduogo dwang'iyo nena nikech tij MCA kata tij member of county assembly wang'iyo bende legislation kaachiel kod oversight. Wadang'iyo ni to gik mabende Veronica kwanogi ere kaka odhi ketogi ka tich mabende madong ka jatend oversight kaachiel kod legislation bende assembly kata wadang'iyo ni ere tudruok kaka gigi bende mondo odhi obedi kata inyalo ketgi e tim. Wagamo yweyo matin chendo kuku mar wach kabende wendo wan kae kod nyadendi Veronica Akoth mabende koro en jakanyo mar ODM Youth kendo jakanyo Daughters of Raila kod riwruoge moko mathoth ahinya matemo neno ni koro konyo japiny bang' thuolo machuok kende. Erokamano ahinya chenro mar kuku mar wacha niluongo ni Jesse Omondi chenro ni kendo koro pod dhi nyime. Wan gi wendo nyadendi e studio kae Veronica Akoth wuok oko mar neno nodhi laro kom MCA ma Kondele Ward mano yudore Kisumu Central kendo e Kisumu County. Machiegni ahinya kendo Veronica nwagamo yweyo kada penjo ni to koro legislation kod oversight mabende tich maduong' ma MCA timo kom mabende koro idwaro to kod gik mabende koro iwacho agenda 4 mabende machielo ni mar empowerment. Ere kaka gigi dhi tiyo? Ere kaka ma dhi konyo? Wach ndara dhi loso. Ere kaka wach health ni bende koro dhi losi? How? Ere kaka gidhi tiyo kanyachiel? Erokamano kuom thuoloni. Kaka waseng'eyo responsibility mar MCA or member of county assembly gin into 3 categories. Yes. Now first of all is representation. Casto one gi legislation, casto one gi oversight. Yes. Koro a representation time in kaka jalno ma jopiny oyieri in supposed to represent their views kata grievances. So views gi grievances wayudo giga through public participation mano ma en according to article 118 of the constitution. Koro through public participation gima iwinjogo ywak mek jopiny mondo wadhi wa represent gigo e county assembly. To county assembly kae wantie gi committees obed health obed education. So through committees gi I come up gi budget ma gigo midwaro ni mondo timni in a specific word. Yeah. So through representation, abo bedo ka air grievances mek jopiny gi gigo gap kumaneno ka gap ntie manogo beni bedo addressed mondo wayud kony moko ma chopo ne jowuoth moko mamoko go. Legislation work hand in hand with the county government. Koro through legislation I make sure ni resources mabedo disbursed in specific words do chopo ne ward ni so programs mag midwa timo manyakelo lokruok in your ward. Koro through liaison with the county government or the governor inyalo present your budget kiwacho ni an in ward na kae aneno ka ndara rach ama aneno ka health condition ok ber dwa bede gi gimoro miluongo ni dispensary mondo wane kaka wanyakonyo gima jok modak kanyo. Koro through that you come up with ideas, you do a budget, you present them through the committees ko bedo passed to lots of bill kata chik moro manyalo support mano. Yeah. Apart from that oversight koro oversight my gimana koro nise present my ni air grievances mek ji isetimo budget ma kata funds ma location osebedo allocated e ward ni. Koro oversight itimo gimoro miluongo ni oversee. Ineno ni projects gi programs mana propose gi be gibedo implemented. Yeah, so basically mage tij MCAs and I think through the committees mantie county assembly onge gima nyalo tamore nikech once isebedo ng'ama jatelo nyaka ibede ni imbe network ni be ochorore matin. Koro Kenya yudo sponsor moro manyakelo kony minyakete wuod ni it will be much better. To ideas gi nyalo bedo mana implemented kan tie ng'at moro ma pache ler oneng'eyo kaka konyo nego bed ni chopo in a particular ward. So through that I'll be able to champion for that mondo wane ni one day one kaka jokondele wa benefit kuom gik moko ma jok ma wards moko be benefit. Sama itimo ga oversight thoth ne MCAs counties mabende koro iyudo ka samoro MCA kadwa timo oversight kata MCAs kowuok matimo gi oversight ne gik mabende osebene ti sama iyudo ka executive man county
ma bende gin jotelo governor to kod CC samoro wacho ni jogi gore kodwa ma bende thorne tiwacho kanyo ni ng'ama kama en ng'ama gore governor. Ere kaka ma inyalo overcome sama ibiro gi paro moro maliw ibiro kanyo kidwaro ni gima kama pok otim, gima kama dwa nono ni to pesa no dhi kanye, tiyudo ka samoro in jalno bende koro idwa ket ni ng'ama gore to kod executive. Ere kaka inyalo overcome mae? And one person ma believe in consultative leadership, kidhi adhiya gi paro maler to policies ama programs midwa ni obed implemented begin gik moko manyawa winjore. Governor wa en governor ng'at moro maber mawinjo wach. Ok tang' itata ni yaw dhaw gi ng'ato. Koro ka agendas ni bring in place, gin gik moko ma realistic, so gin gik moko ma nyalo bedo implemented based on the budget miketo. I don't see if it can be a very big issue. In most of the cases, gima kelo ga wach ni budget gi, yes, they are there. And majority of ONCs, gima gitimo gibet their own contractors. Iyudo ka ng'ato tero budget kata mar ndara, tumiye funding mar ndara, to en wuon ni en be en gi company ne moro matin, en makoro en contractor maloso ndara. You know, with that, makata ka next time ikelo proposal moro, onge ng'at manyalo approve your proposal. So I think there are better ways of channeling things. Ma ki consult maber and you do your ground search maber. Onge kony mora mora manyalo tami yudo from the governors. Kom mar MCA ma Kondele ni kuma ng'ere kiwacho Kondele to ng'ere Kenya te. Ni o Kondele kata gi Kisumu ni ang'e Kenya ng'e Kondele. En kamoro ma bende samoro ing'iyo ga ni ng'ama dhi bedo kom MCA kanyo en ng'ama chalo nade, wadwa neno ng'ano wadwa neno en ng'ama chalo nikech kaluwore gi kaka Kondele oseket ni en kamoro ma bende liet, samoro ma bende ji active ahinya kata ji bende gimoro kotimore Kisumu timore Kondele. Grounds ma jogo bende samoro dhi piem yudo ka joma chwo ma bende koro nitiere. Iyudo ka joma mine osebedo ka yogni mondo ground obed en level ne both joma Wakeyni kaachiel to kod joma chwo. Bende ere kaka ikori mar mondo itim campaigns magi ei Kondele kai? First and foremost, gima aparo ni temo go en intimidation gi bullying. So once in the siasa isewuok ni dwaro kom, you should be ready for anything. And apart from that, Matiangi masawacho ni nitie chike makoro sani ogol ma protect jok mamine. Maka ng'ato kotemo timo anything ma otherwise will be held responsible. Apart from that, an nyako monyuol Kondele, okachung kuma an wendo. Ajabara. Koro, I don't think ka onyalo bedo a big concern because jok madwa represent gi gin jok mong'eya madongo go gin jok moko man wendo kuom gi. Koro I think those are some of the issues ma ensure your security nikech ingeni jogo be gin jok mariek ni ma nyarwa o ginya timo ni gige moko maricho go. So I think the intimidation bit is all about your mentality. To siasa belure kanga tokelo siasa marach. At the end of the day, imbe ibo yudo mana gima rach no. Koro let's just focus on policy-based politics. Mondo wa elect leaders moko manyage kelo lokruok e miecho. Joma mine samoro neno ga ni ka ng'ato ochung' kamoro to jani ma samoro nyalo dhi resogi. To joma mine gi bende wacho ni ok yier joma mine wetegi kata joma nyiri. Ang'oma iwacho ni niego moro samoro bedo ga. Omiyo samoro nikech Wakeyni ng'eny machung' to iyudo ka kura ma joma nitie ga to odhi yiero dichuo moro. Ang'oma timore ere kaka mae ere gima nyalo change e Kenya kae mondo joma Wakeyni bende oyier joma Wakeyni wetegi nikech gidwaro men empowerment, gidwaro ni mondo giyier jotelo ma bende chung' negi. To iyudo ka ng'ato chung' MP to dichuo cha mag dhi yiero ka kura nikech gimbe ging'eny gi kura marach. Ere kaka ma nyalo change bende nitie ma nyalo change pach joma mine joma Wakeyni Kondele gi joma nyiri nigi support ng'ama nyako. First and foremost, other dispute the fact that ni joma mine gina dwi make joma mine wetegi.
mano mana mentality ma joma chuo biro go. Gitiyo gimoro miluongo ni divide and rule. Wapog gi mondo walide. Asebedo ka attend several training sessions, to mentality ma ji wacho ni we are our own enemies. Mano miriambo kendo joma mine gin jok ma jiwo joma mine kan ni wetegi, sorry. Koro makata an kaka chung'ni, an majority of jok ma chung' koda gin joma mine, nikech gin ema ging'eyo kony kendo lokruok ma gidwaro in that particular area. Koro gimoro ni joma mine gin adi, mano gima onge, mano mana gik ma chuo matiyogo mondo ogowa. Er mana gima idwa ni mondo koro ogou. Isebedo e telo, wach ni sani ne telo mano ODM Youth Secretariat Daughters of Raila. Yes. Gin ang'o gene mabende kaka in jalo ma jatelo kanyo, kata in jatelo mabende odonjo kae. Okang' mano bende sani ukawo mar neno ni Raila Amolo Odinga bende koro e kom mano bende koro dhi laro support ma bende koro yudo te. What are you doing gie sani? Daughters of Raila, ODM Youth Secretariat bende ka intiere. Koro Daughters of Raila gin nyidendi maluongore ni nyithi Raila. So through Daughters of Raila, it's a lobby group. Watimo activities mang'eny ma I can even remember in 2017 waluoko nyaka mtokni mondo wa raise funds. Watimo go mobilization, we are going to go Gioko, mondo or register. Yes. So for now, we are planning to have an activity starting on Monday. Koro Monday kae, we are going to live beaches. Mondo wadonje miere. Jogo mapoko ka okura mo an go concerned sani. Yes. Mondo wago lutindo matindo gidegi ka okura wa make sure ni each and every person obedo registered. Maka an kaka wuok Kondele ward. We make sure ni an kaka an Daughter of Raila ma wuok Kondele ward. Onge ja Kondele mora modong moko bedo registered. On to the ODM Youth Secretariat. ODM Youth Secretariat or Azimio la Vijana, young professionals, wane makoro wawuothe colleges gi universities makata nyocha na sini no one Maseno University. Koro wawuothe universities gi, we identify with the people, wanyiso gi ber ka okura, wanyiso gi wa encourage gini gigo komondo gi ka ombulu, nikech ombulu ni wanyago yudo mana leadership maber ka wambe wakawo ombulu to agone jatelo mawadwa. Bende wach mar kawo kura no in jalo bende laro komoro Kondele bende nyalo nyiso ni to target man be bete mutiero joma onego bende kawo kura e Kondele be nyalo bedo gi that figure ni wageto ji makamaka mondo kawo kura e Kondele to sani wan gi ji kamakama be gi target moro. One gi target. So based on last registration kaka na since gimoro 9,200 and something. So since yawe October jok mosebedo register en 1,770. So one gi target wadwaro ni jogi ko register kata 10,000 plus. It will be a plus as a word. Because the more the numbers, the more the representation. Yes. King'iyo kamera nikech aneno ka kinde bende koro rumo adwa ni wuogi jopiny ma Kondele wuogi jowetni mantiere ODM Youth Secretary kaachiel kod Daughters of Raila gimondo bende timo sani josiasa timo campaign wuogi josiasa campaign mane kwe wach mar kwe weche tema bende koro jawacho ka jo Kondele jogi ma bende dwana odhi mi kora. Agoyo erokamano kuom chenro masebedo go kae to daher jiwo mondo uwuog oko ukaw ombulu nikech telo ni wanyalo mana yude ka wambe wawuog oko wakaw ombulu ka nitie ng'ato moro amora majal moro amora mantie leadership mokidwar inyalo mana gole oko kiwuok oko ikaw ombulu mondo ivote. Apart from that osani wang'iyo telo maduong'. Joka Mount Kenya no say ni support wa, so this is the only chance ma wan go wanya yudo go leadership. Koro kaka Raila no se wacho kwadwa ni presidential flag bearer wa drop the candidature wa woguru woko mondo ane kaka wanya konyo Raila mondo yud telo. Apart from that Jokondele adwa ni wa elect leaders based on policies. Unumume shida mukale unge gik mosekale gi jotelo mosebedo kuyiero sani watemure kit telo moro maber manyakelo lokruok e miechwa waol gi thagruok. Let's focus on policy based leadership mondo wambe wayude benefits moko
god dongruok ma wuoth moko be yudo. Erokamano. Erokamano ahinya Veronica Akoth kuom twak ma kamano, kendo wakwayo ni hawi maber e ng'wech mari mar manyo komone. Erokamano ahinya. Chopo e giko chenro ni mar kuku mar wach e kinde ni kokadho e Lolwe TV gini en maro mi weche kowuok e oganda Luo ne oganda Luo, emomiyo nyaka ikete kae mondo iyud anena giko maber. Chopo e giko mar chenro ni, iluonga ni Jason Mondi, kendo erokamano ahinya nyaka odiochieng' machielo, riti masani.